bedo matin, lakini waseneno ka ng'enyne conversation mo have en maru neno kaka onyalo gero rowere. En hustler fund kano biro ng'enyne ne target rowere matimo ohendni matindo tindo. Koro an gadier ni sirikand ni dhi konyo manyo nafase moromo manyalo konyo rowerewa. Erokamano ahinya. Mana kamanya koro Ramogi mana ka pile tudri kodwa kwa dhi nyime gi twak makamae. Namba mar mano SMS kata mana ote machuoka redi ka uchiel nono mbui mar Facebook yudo Ramogi TV achiel kachiel. Bende tudri koda mbui mar Facebook Twitter iyuda @Sharon Ong'ao. Kinde mabende dhi nyime gi twak makama e studio in bende nyalo dhi nyime gi twak kodwa kokalo e lai magwa mag SMS kanyagla ko lai magwa mag mbui mabende no ka chenro bende use bedo kata mana kuoro ote makama gonya kwa Ramogi wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi twak